mar nono weche chal mar somo e Kenya ka. Kendo negi tudore go oganda magi golo paro koluwore kod dwaro mar katiba miluongo ni public participation. Ma oganda kata jo Kenya nowacho ni jopuonj mag ECDE chandore ahinya e county governments nikech ndiko maggi itime yor siasa. Gavana kodonjo to donjo gi style mar loch kata telo. Onyalo golo ji e tich, onyalo tuno gi osara, onyalo ng'ado osara mar duoko piny, kata onyalo ndiko wedene kata osiepene. Koro waneno niya, nikech onge uniformity, osara ok chale counties, pesa michulo Homa Bay, Migori, Kisumu, Nyamira, Kisii kata Mombasa opogore. Koro wan kaka riwruok mar jopuonj mag ECDE Kenya ka, wadwaro ni kaka jo Kenya nyong'ado koluwore kod task force cha moterne president report ni jopuonj gi nego koro telnegi gi sirikal mamalo. Wan wasiro kendo wadwa ni mondo kaka chik dwaro ni mondo TSC ochung'ne ndiko jopuonj te manie Kenya ka. Wan be kaka jopuonj mag ECDE wabedo registered gi TSC we mondo jopuonj obed achiel kaka nowacho ni onge japuonj mar kanye. Wabed achiel under one employment Teachers Service Commission. Erokamano Japuonj Lawrence Otunga mabende jakom mar Kunopet kuno tulo mar to kod Ramogi TV kachal kod kalero chenro